kambi Marol Media Services medogolo ote makuyo kod hocho ni anyuola mar jaduong' Joash Okelo Jole mane oiki kawuono. Mosenindo ne en wuon Brian Okelo ma en jafwambo mandiko ne Ramogi Media Services e kuonde tudruok mag mbui. Jaduong' Okelo nowito ngimane ka en jahigni 59 bang' tuore kuom kinde. Ipare ka jaohala matene mane okelo dongruok e alworane. Bende yuage ka jaduong' mane jiwo kendo sero somo mar oganda. Nyasi mar jaduong' Okelo notimore kawuono e dalane ma Nyakach Kajimbo e kaunti ma Kisumu. Mondo mi achop lit, ote mar lit kod kuyo ne anyuola waduto mago ma watiyo kaka Ramogi Media Services, mano moting'o jotendwa duto. Ka otelwa kod jatelo maduong' mane department mar digital mano Waiga Maura. Joma moko ma bende nokoyudo thuolo mar chopo, nyawadware Polo, wantiere kod Asifro Sokinda, jofwambo mopogore opogore Walter Nyambaga, Judith Omondi, jogo duto te gioro mos magi dalani endie. Jok Okelo duto wabende watimo mos marwa kwe kende. Wabro dhi nyime kod chungi Brian, kuonde matek, kuonde mayot kaka kambi Marol Media Services. Ma be ote maket kod mago mochwal kod jotenda ma bende otelonwa e kuch Ramogi Media Services chakore kod managing editor marwa Jay Bonyo kanyakla kod mamoko bende otelone migepe opogore. Gisebedo koda chakre wuodhni samora mora man gi pek. Nitie kuonde moko mano kanyal make decisions. Moso kono chopo kuma when it came to that sickness. To jogi ema miya paro. Kobedo matek dadi ne Jay Bonyo. Kada idea moko mancha nyiso jodala wakani babo ne gumuodho mapi mang'eny cha. Maka ne mag Jay Bonyo, maka kumeka. Ken was also here, same as Cleophas and the rest of the team. All I can say is that thank you.